en gima important kaka wachiwo wach nikech nakada to pok wacho ni ma yedhe mamero ji mana dier to chairman mar nakada Mututho at one point no wacho ni ma yath mamero ji roadside declaration oko dhie policies oko dhie ong'iyo ni to yedhe mamero ji mobedo classified e Kenya ka gin mage vijana mantie coast kako se wacho gin idol to mogoka en gimoro manya wacho ni top up nitie gima gikuongi tiyogo yedhe mamero ji moko michuoruok gogi koro mogoka sama koro gigo mbaka cha it's just en gimoro ma fruit kala se chiemo ta wacho ni miya uru gini a top go up mogoka is just a top up ma bai kume no governor ma Mombasa Nasir gi joge Taita Taveta they are just right nikech giyuago vijana gi to the cause kata something behind it momiyo kijende gi mer sechete oken mogoka is for pastime just a top up to marariyo roadside declaration ni emose chiwo ni mogoka jogi wacho kama sirikal okuwedho kachiel national government gi county government onego wuedho kadi kagi pass information sani sirikal wacho ni mogoka ber wamiyo $1,500,000 mano nyo wach nyoro mondo umed pur to kato governor wacho ni kik nene koni who is telling us the right thing to magi jotendwa te koro kaka wa pass information be nyaka wabed ni gima wa pass ni osebedo verified kata gi professionals mondo wawache okiwuoga kaka jasiasa ingin jasiasa biro wacho gimoro amora to where are the professionals mamiyo advice kapok wawacho makila kamne pinyo ni chik to bende wachango mwamu kako kilika maloka chik wachangwa hainya nyako tenre ko duso mano mar mogoka ndikichocho ni county government oknego be ni chiwo chik mano mar kumo mogoka ka serikal mano national government poko chiwo